health. Jatend Azimio Raila Odinga dwaro ni nengo modhi pacho kendi oduok chien kaluwore gi bedo ni nengo goselwar e chiro mar piny mangima. Ueshi e kaunti ma Kajiado wacho ni biro bedo gimarach ka duol mar EPRA ok oduoko chien nengo mauta gi atamalo maduong'. Owacho ni nengo owinjore odog piny gi chiegni $45 kata 50 kuom lita, mano kuom lita ka lita, mondo ofung pek mar ngima hinyo Jo-Kenya. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Sawa sawa. Sawa. So mimi nataka nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM. ODM. Sasa tumeanza harakati ya kufufusha chama cha ODM. Nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM.